Nyakoromogi machiegni kendo e thuolo machielo sama koro waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago ka wan gi weche mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. Ji 5 owito ngimagi e masira ma koch mar apaya okinyi ma kawuono bang' trela tuomore gi nyamburko ariyo matindo e apaya ma Sagana, Kirinyaga. We know, for example, sex workers are criminalized and they find themselves also in and out of prison. We know groups like people in jet drugs that are criminalized. I've spoken about them. And the whole industry around the drug use, you find again they get themselves into prison, and that results into higher prevalence. Luoro nitie kaluwore kod medruok landruok kute mag ayaki e ute twech ma pacho ka. We cannot turn fishermen into places of collecting illegal tax. The entire personnel should be immediately withdrawn, and you bring a new team with fresh instructions. 10 County Masiaya dwani wil mapiyo apisa ma Kenya Coast Guard machiwo arita e nam Lolwe moseyudore ni sando jolupo. Nyakoromogi gi thuolo mar oro ote machok e laini mar ote machok ma en 3-6-000 machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Ji 5 owito ngimagi okinyi ma piny norugodo kawuono e masira ma koch mar apaya manojuko trela gi geche ariyo matindo e apaya mawuok Karatina kochomo Sagana. Kaluwore gi janeno manochuo wang'e masirano, nolero ni lorino nochomo boma ma Sagana kowuok Karatina kendo ni brek mare nochot kendo kelo masirano. Jogo manoyudo hinyruok noring godo e osiptal ma Karatina gi Kerugoya ka ringre jogo manowito ngimagi ochwale kar kano ringruok ma Kerugoya. Asubuhi ya leo tumeamkia asubuhi mbaya sana, asubuhi ambayo kuna lori ambayo ilikuwa imebeba mzigo ya mahindi na imepata kukata breki, ikateremka vibaya na ikagonga magari mawili madogo, ambapo kuna watu 5 wamepoteza maisha yao, lakini majeruhi pia, kulikuwa na majeruhi na wamepelekwa, wamekimbizwa hospitalini. So tuna huzuni tele na tungeomba serikali hii barabara tuangaliwe. Hii barabara imekuwa mbaya na imekuwa inamaliza watu wengi, na tungeomba serikali iangalie, na hii barabara kama inapomalizwa tuangaliwe ni vipi inaweza fanyika ndio magari yaache kuwa na mwendo wa kasi sana. Lori ilikuwa imetoka side za Karatina na ilikuwa imebeba mahindi. Wenye wamefariki ni wengine ni kama walikuwa kwa magari zao. Mwingine hata ni kama alikuwa ameenda kazi, juu alikuwa ni kama ako peke yake kwa gari, lakini ameaga tu. Jotelo ma kanise mawuok e kaunti ma Kisii opwoyo okang' manyoro jatend piny William Ruto nokawo mar wito oko rak manomi kambi mar Adani kaachiel gi mano mane gikete kogi gi ketrako mar gero paw ndeke ma Jomo Kenyatta gi mar kelo thedho teko stima. Jotelogo mane loso gi jofwambo kawuono e gwenge ma boma Choge Chache koro dwaro mondo Ruto bi okaw okang' ma kamano ponono ni kambi mar Adani oyud ka nitiere gi tudruok gokumba manyien mar thieth. Na tunataka kwanza kupongeza mtukufu rais kwa hatua ambayo ulioichukua kwa ajili ya kuifunjilia mbali ile deal ambayo ilikuwa inaendelea ya Adani, ambayo imeleta maswali mengi sana. Watu wanatekwa nyara, mtu anachukuliwa, naenda anachukuliwa kwenye anachukuliwa, hatimaye mtu anapatikana amekufa, amekatakatwa, ametupwa hapo, and then wakati mwingine unapata mtu huyu ukifuatilia unapata kwamba ni ujumbe aliousema ama ni neno alilolisema alitamka kwa njia moja ama nyingine linamsababisha mtu huyu kuweza kutendwa mambo kama haya. Kuna hewa inapita, tunasikia kwamba huyo jamaa Adani bado hako katika hii shifu ndani. Tunashukuru umebadilisha jina, tumesikia ulibadilisha jina, si shifu tena, lakini tunataka kuomba kwamba huyu Adani aweze kutoka kabisa. Hii mswada wa sifu, rais wetu mpendwa ambaye tunakupenda kama kanisa, tunaomba hii sifu naye
ukachukua hatua jinsi ulivyochukua hatua ya kusimamisha mswada wa Dan deal. Kwa hivyo tungeomba serikali yetu tukufu ambayo inayoongozwa na rais wetu iwe ni serikali ambao inaheshimu kanisa, inaheshimu wachungaji. Kwa yara ambao wachungaji wanaongea vile Mungu anawaongereza ili warekebishe mambo kule ambapo kumeharibika. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja idayo dhoge gi komiti mar od bura mar Senate mochung'ne ng'iyo kaka sirikal tiyo kod omenda mag jopiny PSC. Wadhi ane achiel kachiel nyaka od bura mondo wawinj kaka wechego dhi nyime. And collecting garbage which is not even efficient, if you do it in that way. And so I would want to invite the Senate, and even through our committee in COG of Budget and Finance, to actually have a critical analysis of subnational financing, because it would not work the way we are going. We have put in place certain measures, which I'm very happy to report on today. And these measures have led us to raising the highest amount of revenue in the history of devolution, at 12.8, which is the current report that is being looked at. We've used the same even for our water company. Senator Osoti's committee will be looking into that, because we made them go beyond the ceiling they had of 8 billion, and there is 10.5 billion Nairobi Water, which is more than many counties raise. Actually, possibly 10 to 13 counties combined, in terms of collections, reducing non-revenue water. How we've done that, if you allow me to go into the specific examples. Governor, I appreciate that, and actually my query was over and above the 12 billions, the 10.5 billions. Yeah. From Onkara, you expect to get how much? Around 20 billion. Around 20 now that it's been reviewed. We are all in consensus that you cannot develop and run Nairobi with 20 billion plus 12 billion plus another 10 billion. It is insufficient. And of course, which are the 10 billion? The one from Nairobi Water? Oh no, yeah, that is for... Yes, and that's ring-fenced for in fact, even that 10 billion is not sufficient to provide sanitation and water services to Nairobi. Yeah. And really the question is, what is the thinking? Because the Urban Areas and Cities Act requires that there should be specific financing for cities. But it does not come through DORA. You have to go and negotiate a nil before Treasury. I don't know who you've been talking to acquire the additional 4 billion. Why can't we institutionalize that conversation so that it is not a begging mission by the governor of Nairobi to the national government? How can we help you to institutionalize it and to ring-fence it? Because the money you have is not enough. Chair and Governor, you can take this together. There's something Senator Cherargei said about your friendships. At least I know that one of your friends, my party leader, has taken a position on division of revenue. Yes. All those things you are saying, when you discuss with your party leader, what does he say about your views? Because at least mine is clear on how much money should come to the counties. I just want to know, what does he say about some of the things you're saying? And number two, we have had a conversation in this city about the money that is owed by national government institutions through unpaid rates to the Nairobi City County. Again, I want to understand, when you have those conversations with your party leader, who's the head of state, what is his position on these things? Or should we wait until your other friend becomes the head of state so that these things can be done? I thought you were keen on institutionalizing the conversations rather than basing it on the friendship. It's about to be head of the African states. On a more substantive issue, Governor has alluded to that in the history of devolution, I don't know whether within Nairobi City County or across the country, he has collected at 12.8 billion. Yes. In comparison to what? Because, when he says what is the target and the revenue potential, I don't know whether Dahir, you can tell us what is the revenue potential, or Salat who is here, the revenue potential of Nairobi City County, because what governor is collecting of 12.8 billion
is that the auditor does not have the view of the system in itself. And maybe governor can be gracious as he is today and smiley today, is that he should tell us how much under Nairobi Metropolitan Services, and he cannot run away from this because he was the area senator, and then how much were they collecting comparison to 12.8 billion that we are talking about? Thank you, Chair. Yeah, and I think, Governor, it's also fair when you congratulate yourself on 12.8, yes, that it needs to be against the potential of Nairobi city. You know, that then gives a better picture. But I just wanted to make brief responses, because really this was not a substantive conversation, but it's also important that when a governor comes to the Senate, we can find areas, and you can tell us how you want us to help you. Because ultimately, the 1.2 million you're collecting per hour sounds like a lot of money to some people. But for those of us who have looked at it holistically, it might not be sufficient to transform Nairobi. Kodhi nyime en jotend migepe Musalia Mudavadi, jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo gi jotelo marango weche mag arita e pinje 15 mayuore alwora mag nam nembe e pinje mag Afrika ogoyo mbaka wi lweny mosebedo kagore tong' mag pinje mayudore Afrika kaachiel galwora mag nembe. Lweny mosebedo kagore tong' mar pinje mayudore Afrika kaachiel gi mago mayudore alwora mag nembe osemiyo oganda modhuro wito ngimagi kama moko bende wito mwandu modhuro. Lweny ma kama koro idhi tieki chutho bang' jotelogo biro gi okenge ma gibiro kawo kendo keto girimiti mar keto arita mar ohala ahinya e tong' mar pinje. Gichiwo singo mar tiyo kanyakla kendo neno ni pinje 15 duto owuoyo gi dwol achiel. I am mindful of the critical work that lies ahead of us in addressing the persistent challenge of small arms and light weapons proliferation in the Great Lakes region and Horn of Africa. Looking at the agenda before us, we can see the gravity of the security situation in our region. The overview of the security status highlights the devastating impact that unregulated flow of illicit small arms continues to have, fueling armed conflicts, illegal exploitation of natural resources. Kenya is nearing completion of its ambitious marking of firearms and ammunition. Within the National Police Service, we are at 98%. Within our Kenya Defence Forces, we are at 70%. And we have similarly collected in excess of 2,000 illicit firearms in the last 3 years. Over 300,000 illicit firearms across the member states have equally been destroyed since the establishment of REXA. In 2023, Kenya assumed the chairmanship of the Council of Ministers responsible for internal security. The scale of illicit arms and the light weapon trafficking is alarming. From the Horn of Africa to the Great Lake region. Komiti mar od bura mochung'ne arita ogoyo kogno jakom moal mar duol mochung'ne ng'iyo tije mar apisas mag obila e pacho kae POA Isaac Hassan. Hassan ma en jakom machon mar duol mochung'ne yiero pacho kae IEBC onyiso komitino nobila nyaka thegre go okang' mar ndhiyo kendo lal gi jopiny ataro mar chik kowacho ni tim makamano dhi kelo remo marach e kind obila gi jopiny. Hassan olero nobila kaachiel gi jopiny duto nyaka luw chike seche duto koyango ni koso luwo chike kind jopiny kod obila nyalo duoko piny Kenya e bugo manokwako Kenya tok yiero ma higa 2007. We have to stop, we have to be very careful not to destroy this country. In 2007, we almost went to the brink, the precipice of civil war. We came back, we pulled back. We should never again. And how do you do that? We must respect the rule of law. You can't just be abducting people and killing them.
a time will come when the public is going to respond also. So I agree with you. We are taking office is a very difficult point, but I can assure you, even as chairman of IBC, I have seen also difficult situations, and I have been able to manage and deliver to Kenyans what was the election results. So I fully agree with your sentiments. We are taking office at a very, very difficult time, and I hope that even as you engage with the police service and the DCI, because this is a committee which manages all of us, you will begin to also instill in them the need for the rule of law. Jotelo mawuok e kaunti ma Nandi ogolo kwayo ne jodak ma kono mondo tim ndikruok e bwo okumba manyien mar thieth mar SHA mar yudo thieth e yo mayot e ute mag thieth mopogore e pacho ka. Gavana ma Nandi Stephen Sang onyiso luoro e wi kwan matin ma jogo mondikore e okumba mar SHA, kowacho ni nyaka gi e sechegi 17 kende emosendikore e kaunti no. Ne giwuoyo e kinde chenro mar chwalo yedhe mag thieth e ute mag thieth ma kono ma nengogi romo $38 million. By last week, it was 15%. Yesterday, we had a meeting with the branch at the county headquarters with SHA management, and they reported to us that we are now at 17%. So we are growing every week, and in all the community units around Kapsabet and other places, the community health promoters are actively registering clients. Our people must register in good numbers. Every person who comes to Kapsabet Referral Hospital and all our facilities, the first exercise that happens is registration. However, we want to encourage the people of Nandi that you don't need to wait until the day you are going to the facility, because that might take you another five minutes or so. Why don't you register? I think the SHA registration platform is available. Let us register ahead of, any time you need to go to the facility. However, we are excited that the SHA covers the entire menu of all the facilities that we are, and services that we are offering in Nandi County. Nyasi mar dialo odiechieng' mar pith rech nyobagi e pacho ka, kendo piny Kenya nyoriwore gi pinje mamoko e chenro ma kamano. Kata kamano, ofwenyore na apisas mag chiwo arita e nembe mong'ere kaka Coast Guards moloyo te gwenge ma Nyanza osebedo ka rocho ratich jolupo. Kaluwore gi chal ma kama, jotelo mopogore koro dwaro mondo oket okenge makare ma tieko midhiero ma jolupo e gwengego kadhe, moloyo to kaka isolo kuomgi omenda ataro mar chik. Jafwambo marwa Efi Nyakidi leronwa mathoth. Piny Kenya nyoriwore kod pinje mamoko mar dialo odiechieng' mar pith rech. E kindego nofwenyore ni jogo machiwo arita e dho wedhe mopogore kata Coast Guards okosebedo ka chiwo arita makare, kendo gisando jolupo ahinya to e gwenge ma Siaya. Koloso e kinde nyasi manyobage dho wadh Luanda Kotieno e kar chung' od bura mar Arieda County ma Siaya. Jaod bura mar Arieda Utende Amolo ochiwo siem mager kendo wacho ni nyaka keto okenge makare mag neno ni tim makama orumo. Wach manyosir kod gavana ma Siaya James Orengo. We cannot turn fishermen into places of collecting illegal tax. So I want to plead with you, and I mentioned it when we was doing that survey, that you must caution the Coast Guards against that habit. Lakini wale wako hapa, it will be very difficult to change their behavior. They have now been used to harassing and getting little money from fishermen, fisher folk. To change them is going to be very difficult. Kaka yo marji warita keno nyiso dwach piny owacho, Orengo koni apisas mag joka Coast Guard mosebedo ka roko oganda nyaka gol kendo kel mamoko, ka okwayo komishona magwenge ma Nyanza mondo ota chenro mar neno ni apisas mamoko manyien okel. I ask you, the regional commissioner, talk to the authorities in Nairobi and the entire team of Coast Guards in Siaya, the personnel, not the establishment. The entire personnel should be immediately withdrawn, and you bring a new team with fresh instructions. Jagoro mongirore migao mar lupo Bet Sinjagi bende nyosingo kendo chiwo ler kowacho ni sirikal ok bi yiene apisas marito dho wedhe mondo roch ratich jolupo. This is not something to be discussing and fighting over all the time. We need to ensure our fisherfolk are protected, they are offered the necessary security, and they should not be harassed. Otherwise, I don't think even the governor
or the minister will continue begging for services to our fisherfolk. Jalup jatend jotije sirikal Eliud Owalo manyolo selo jatend migao mar lupo Hassan Joho nyochiwo chik ne commissioner mondo bag romo mar jokanyo e sekta mar lupo juma mabiro kaka yorno mar tieko midhiero ma jolupo kade. For a start, we have agreed with her that next week she is going to convene a multi-sectoral stakeholders forum under her leadership so that these issues can be discussed and an amicable solution found. And if no solution can be found at that level, we are going to escalate that to the national level and we will intervene to ensure that we get a lasting solution. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Landruok makute magayaki osemedore to mokale ute mag twech mathurka kaluwore gi sindane mitiyo godo gi mabuse moinga achiel kaachiel bende gi weche mag anjawo matimore kind chwo gi chwo e ute mag twech kaluwore kod duol mochune tuoche National Syndemic Disease Control Council. Okang' makama oserocho chenro mar piny owacho mar kedo gi kwan jok magamo kute magayaki manyien masani onya e kind rowere. HIV in prison is a big challenge. One, mostly because, let's start from who goes to prison. Of course, people go to prison because of criminality. One of the things that we find with HIV is that we have a big cohort of people who inject drugs. They are about 6 times likely to have HIV than those in the general population because of sharing injectable needles. And these people also find themselves in prison. So prison is one of the areas you'll find higher prevalence of HIV than elsewhere. The numbers of people living with HIV in prison, what you know is that prison has a higher prevalence of HIV than the general population. If you have about 3.1 or 3.3% of the general population in prison, you're going to get a cohort, which is a smaller cohort, having sometimes even 5 to 6% prevalence of HIV. So meaning that, of course, some of the populations that are outside, and especially because we've criminalized so many things, we know, for example, sex workers are criminalized and they find themselves also in and out of prison. We know groups like people inject drugs that are criminalized, I've spoken about them, and the whole industry around the drug use, you find again they get themselves into prison and that results into higher prevalence. We have so many issues, even stigmatization in public institutions, and I am sorry to say even the government sometimes we are violators, and so we need to do sensitization on these issues about the HIV law, the violations, and what is supposed to be done in terms of policy. En mor maranya kwa Ramogi ni medo kete Ramogi TV en thuolo mar kaw yweyo mokwongo e chenro mar migago kapok adhi e yweyo. Erokamano Pascal Olajo gi Pauline Pascal winjo Ramogi maler kauntiere iwacho ni Ramogi TV nyale kaeto waneno news ka wan go wadwa e dala mar Dubai mosna baba na kani dala Masiaya en KK wuod dala kaeto Newton kawuok Ndhiwa wacho ni mos ne jok moyudo ajaligo ombe watimo negi mosa inyagi chango mapiyo jok ma Nyasaye okawo chunygi omegi yweyo mokrum. An Brian kawuok Kabondo wawinji maber ka wantiere gi Denzel kaeto Dan Grado ma Dandora wacho ni father neno Ramogi maler to kara kar twech bende nitie kaka hera timre. Mano openjo kamano kaeto Koth Olum wacho ni Ramogi en loud and clear. Machielo bende en Lensa wacho ni Ramogi kende an Migori County kaeto mogik ng'ato wacho na kani Martin Ochieng kawuok Rwea aneno Ramogi TV e makare an gi mama na Nyala Goa. Nyako Ramogi kik idhi mabor aduogo bang' thuolo machuok. Ne opidhogi gi hera. Adwa ni ulos kindo. Iwinja? Nomiyogi kar dak kendo puonjogi tiend bedo joot. Wach moro na sama tinu dhao nularo mwandu. Because heshima. Odhisa mi ka luor tami luor lakini odhisa onge ching mi luor kata dichiel. Kata kamano, kaka kinde ne medo kalo,
ich lach kod nyiego ne omedore e chunygi. Kawuono, pogi. Okagon. Omeratinda. Okagon. Be ng'uono nyalo loyo ich lach? Mano ok en lweny mar mwandu kende, ne hera mar miyo. Mana e Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV, kik bai. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Follow everywhere I go, top of the mountains of Valilo. Ochako, chako, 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 chako. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. Machiegni kendo, jogo mong'ole kaunti ma Migori ywako nok mag sikunde ma jok mong'ole kaunti no. Giwacho ni nok mag sikunde mag ji mong'ol kaka mano ng'ol mar obuongo ok yud yot mar somo kendo ok giyud ber mar piny owacho ma piny owacho kete maino ne sikunde ma kamago. Bende giwacho ni thoth sikunde bende oger e yo ma ok ni kare nikech jopuonjre mantiere kod ng'ol bedo kod pek e chopo e skundego. Ka giloso e kinde romo kod director mochung' ne jogo mantiere kod ng'ol e kaunti ma Migori e bwo bad migawo ma piny owacho mong'ere kaka National Council for People Living with Disability Rose Ayuke. Bende komachielo ne gikwayo piny owacho mar kaunti no mondo los chike madewo jok mong'ol. Skunde yudo koger gorofa sana sana high school yudo koger gorofa to gorofa go ng'ama nigi wheelchair ok nyal idho gorofa nikech ramps onge. Ng'ama nitiere gi kata mana crutches ok nyal idho gorofa mayot. Koro ng'eny skunde pok obedo that inclusive, pok gigero environment ma nyalo ting'o ji duto te manigi ng'ol mopogore opogore. So our institutions for special needs are very friendly. If you go to Komotobo in Kuria West, they are very friendly for the deaf children. If you go to Intimaru School for the Deaf, it is accessible because there is a sign language teacher who is fluent. If you go to Wizara School for the Mental, it is accessible. We have a new school for mental children in Migori Primary. It is accessible. The county government, through the county assembly, had already passed the county disability bill. To date, it has not been put in place to work.
That means it has not been gazetted as required by the law, because when it is published is when it starts working. I'm requesting the county government, under the good leadership of Governor Dr. Ochilo Ayako, that it is time the disability bill is put in place for persons with disability. Riwruok mar ji modagi ng'ol e pacho ka ywak ewi medruok mar jogo manigi ng'ol higa ka higa ka giloso e alap mar od bura e alap mar od thieth ma JM Kariuki e Ol Kalou e kinde chenro mar timo ndikruok ne ji mong'ol. Apisa maduong' mar riwruogno Harun Hassan owacho ni ratichgi osebedo ka irocho kendo piny owacho oserem chopo kare singo magi mane giketo ne riwruogno. Hassan wacho ni piny owacho mamalo kaachiel gi 10 counties ma pacho ka oweyo tiyo tije manowinjore gi ti ne jok mong'ol, gino mowacho ni chik oyienegi kendo miyogi ratiro margi e katiba. Sisi kama jamii ya kitaifa ama national organization, kazi yetu sana muhimu ni kupromote and protect the right of persons with disability in this nation. Na tuko na sheria mingi kabisa, Your Excellency, lakini shida mingi sana ni sheria iko, lakini kutimiza hiyo sheria ndio shida kubwa sana. Sisi kama National Council, kazi yetu muhimu sana ni kuregister people with disability so that they enjoy the human right both at national government and county government. Kwa hii Nyandarua yetu kuna watu wengi sana ambao sio assessed. Na nitakuomba na kwa serikali yako tushirikiane na members of the assembly tufanye hii assessment mpaka watu wote watokee. Vile Bwana Hassan amesema, Nyandarua kuna persons with disability about 70,000. Lakini wale weko assessed na weko kwa record ni kidogo sana. It is their right kwa sababu imekuwa enshrined in our constitution. And I want to assure you that going forward tutahakikisha haya mambo yanafanyika. Na hata hivi karibuni, kabla tujaenda mbali, nyinyi mtaona kwamba huko kwa ofisi hii, maofisi ingine kubwa mtaona pia watu wale wako na disability pia wao wanakanyanga hiyo maofisi. Jodak e gweng' mag Atano e kar chung' od bura ma Kiamba e kaunti ma Kiambu obago ng'anyo kendo loro apaya ma giwacho ni noyaki gi jaket mwandu moro e gwengego. Jogo lero ni apayano mawuok Limuru kadhi Nazareth gisetiyo godo kuom higni 60 kapok ne jaket mwandu no ng'iewo lobno e ginga apaya, kendo loro apayano giwacho ni loro apayano osemonogi timo tijegi mapile, kaka ata mana pi ma gitiyo godo e utegi bende ok ginyal dhi ome aora. Miaka mingi sana iishe, tumeongea na investor, tumemwambia aache kufungia watu barabara na amekubali, tukajadiliana mahali tutafungua barabara, ndio sasa hata gari na mtu anatembea miguu mahali ataweza kuaccess hiyo barabara kijiji na access Nazareth Hospital, because we are next to the Nazareth Hospital. The challenge has been administration because the village is in Kiamba, this other side is in Limuru constituency, because we are the boundaries. Kama kuna shamba yote ambayo ilipeanwa kwa hii shamba wakati ilikuwa inagawa, na hii shamba ni ya ekari karibu 800. Kama kuna shamba ilipeanwa ya public land, tunataka ipatiwe county government of Kiambu, alafu i-convert hiyo public land kama barabara ambayo itatumika na watu wa area hii ya Gatono. Jatend migao mar jotich Dr. Alfred Mutua wacho ni sirikal mamalo manyo yore makedo gi nok mar tije pacho ka ahinya e kind rowere, kokwayo jogo mamanyo tije mondo kik bed gi to ewi tije ma piny owacho manyo e pinje maoko. Mutua ne lose e boma ma Wote kama notelo e chenro mar ndikruok tije mag pinje maoko madhi nyime e pacho ka. Kwan mathoth mag rowere noyuoro mandikore ka gidhi manyo tije e pinje maoko, manyiso ni rowere mathoth gombo yudo tich e pinje maoko.
been tamaking every day, trying to find something to do, but jobs have been brought to our table today and we have secured them. And I'm really ready to go and do the job, and I'm really happy, and I thank the government of Kenya for taking this initiative to secure jobs for young youths, because there are many youths out here without jobs, but they have really learned and gone to school and have big professionals, but yet they haven't got any jobs. Mimi nimefurahi sana hapa nimekutana vijana ambao wamekuja hapa mapema na document zao, wamekuwa interviewed na wanaenda nchi tofauti kufanya kazi. Kama hauna passport, serikali itapanga upate passport kwa siku moja ama mbili maximum. Wewe unaenda kwa e-citizen, unajaza, unalipa the fees za e-citizen, unapata hiyo namba na receipt number. Hiyo tutapanga siku ile, either hiyo watu wa passport watakuja hapa Makueni, ama mtakuja Machakos, ama Kitui, ama Nairobi. Unakuja asubuhi, unafanya biometric, unapigwa picha, alafu by jioni ama following day unapata passport. Jopuonjre masomo weche mag din e mbalariany ma Pwani koriwore gi jotelo mag kanise mawuok Adhwadh Nam Chumbi okawo chung' motegno madhi ataro gi chike mag dinde makelo pek e neno ni gibedo gi winjruok makare e kindgi. Kotelnegi kod jadolo Richard Ooko, jopuonjre go ombulu e wi larruok e wi jiwo kanyakla mar dinde mopogore pacho ka, kaachiel gi chenro mag gwenge makelo jotelo mag kanise mag Islam gi Jokristo kanyakla mondo mi gitiek ohinga mosebedo ka thiro dongruok e gwenge, ka giloso e wi ber mabiro e kinde mag giketo pogruok thenge kendo rwako tiyo kanyakla ma jodolo e wi dinde mopogore. Kiwa na wengi viongozi wa kidini kama ndugu zangu hapa akina Alfan, Sheikh Alfan, akina Takbir, ambao wataweza hata kuelewa mambo ya Kikatoliki na sisi tuelewe mambo ya Kiislamu, hatutawahi kutenganishwa kamwe kwa misingi ya kidini. Previously it was about converting people. Either you convert into Christianity or you convert into Islam. And today it is vice versa. Today it is about coming together as a team of religions so that we can address our issues here in Africa. We have got many issues, of course. Poverty must be addressed. Bad governance must be addressed. Ilikuwa wakati unapokaa Muislamu na Mkristo ilikuwa kuna grudge kubwa sana, mpaka ikatokea mambo radicalization, mambo extremism, lakini kwa sababu ya ushirikiano baina ya Waislamu na Wakristo, nadhani tumeona kwamba mambo kama haya yameanza kufanya nini? Kupotea na kuisha kabisa. Doho maduong' ma Siaya koro nyalo chako tiyo kaka pile bang' chenro mag dohono ne chungi apoya nono kaluwore gi tho mane en jang'ad bura Daniel Ogembo e dwe mar 7. Jang'ad bura manyien mar dohono David Kem ochako ayanga chenro mag yalo buch nek ma Jared Ongoro Odhiambo mane ringre okwany e bwo daraja mar Aora Nzoia tarik 5 dwe mar 9. Janeno maduong' e burano Michael Chitwa ma en jariemb boda olero kaka ji ariyo mande noting'o nopor kuom Odhiambo kod Goch kendo wito ringre e aora Nzoia ma nie gwenge Masiranga e West Ugenya. Burano ibiro winy kendo tarik 28 ma dwe mar 1 higa manyien. Umepanga matumizi ya hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes, unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Royal
All Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 0708 357 281. Safaricom sambaza furaha caravan ikishirikiana na Royal Media Services. Sasa tuelekea Embu na viunga vyake. Ni sambaza furaha Embu edition tarehe 23 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Wimwaro FM na Inoro FM, Muremi wa Kamwendia, Jeff Kuria, Mzee Big G, Wamboi wa Githongo, Njeru KK na DJ K Bush, pamoja na wasanii Ben Githae, Moses Nyaga na Sams. Tutaanzia Runyenjes na kuelekea maeneo ya Embu, Kutus, Kerugoya, Kagio na kumalizia Sagana. Usikose kujumuika kwenye shamra hizi za sambaza furaha caravan kwa hisani ya Safaricom na Royal Media Services. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Wakelonu chenro mar tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre sa 11:30 dhiambo nyaka sa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Akiinua hakuna atakayemshusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Wawinj wach Nyasaye kod wende majiwo chuny e Injili ngima. E Ramogi TV kae, wamiyi sabato maler kod wende mabiro gwedho chunyi. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Chandruok mar richo ok deal godo gi church board. Chandruok mar richo ok los gi business meeting. Chandruok mar richo en chandruok mitimo godo Nyasaye tir. Injili ngima, sabato, sari okinyi, kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa Ngeso ka Ngeso, Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke.
Bed kodwa e wuodhni ka wanono kit timbe mag anyuolawa. Oyundi no ne en winyo mayot. Sama no dhi chiemo, ng'ama ok ohero tich matek. Koro nyako ringi kodhi chiemo. Ema nomiyo chake kamano. Gin kido mamiyo wabedo kaka joluo, sigendni mopogore opogore mag dhoudi mag luo. Chiro ma kiti pando chira. Gini dwa chako ndeti mos. Okelo ni ahonda. Dil majony. Luweche mag luo mopogore opogore. Moro ka moro kuomgi nigi ranyisi mopogore opogore. Wuon magolo ng'ani ka wuongi watere wadhi gone dala. Koro atelo gi le to gi gweno. 111 Luw chenro ni ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye waketie pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Jumani e chenro mar thum dag mor. Wadhi bedo gi Lianga Lisa, Otieno J kaachiel kod Adejomba the Sun. Korka miel one code step up dance crew gi Hype Brayo. On the ones and twos and Mr. Brand Kick by. Burundani kuna burudani, life ni mkazi. Burundani kuna burudani, life Abu Dhabi ndani ya club, peleka bangu chocha ngumu na mamnangu na mamjabu tunaikata na Machiegni kendo kambi mar View Travel obiro kanyakla gi kembe mamoko mag tiego mine e lony mopogore opogore pacho ka, lony motenore korka weche mag ohala kod telo e thuolo mar ndalo 2. E romono mobagi e kaunti ma Mombasa mokelo kanyakla mine mawuok e gwenge mopogore pacho ka, ne oyangi ni onge lony kod ng'eyo matut osebedo midhiero ne thoth mine magombo donjo e ohala. Kata kamano, mine ikoni osego okang' weche mag telo to kod dongruok kipimo kod kinde mokalo. Omiyo nitiere dwaro mar piny owacho kod riwruoge mamoko biro kanyakla mar siro lek mar mine to chutho korka dongruok ma pacho ka. Sisi kama View Travel tumefurahi sana, haswa kwa wanawake. Tunaelewa wanawake ndio wanakuja na the proposition ya kutaka kutembea, wao ndio wanapanga familia. Hata inquiry mingi tunapata kutoka kwa wanawake. Pia kwa wanashikana kama chama, wanapelekana, tuseme tuko na group za Dubai, tuna wengine wanaenda Thailand, kuna wengine wanakuja Mombasa. Kwa hivyo sisi kama kampuni tunafurahia kuona wanawake wameamka. Changamoto kubwa ambayo wanawake wanapitia ni lack of information, if I would say. Of course, pia not being able to access some of the benefits that are available within different organizations. So based on that, that is why we have different partners like View Travel. We have banks, we have corporate clients ambao watakuja kuongelea how women can be able to access and wapate information for information ambayo itaweza kuwasaidia. Wito wangu kwa serikali ni kuwa serikali iweze kumpatia mwanamke fursa kubwa na iweze kupatia mwanamke ugao ule ambao unastahili apate kulingana na katiba yetu, kwa sababu mwanamke ana mchango mkubwa sana kwenye hii jamii yetu ya kama Afrika na kama Joketari takwe sub-county manambale maidore county mabusia oketho mwandu modhuro kamoting'o nyasore makwan nengo ne romo kwan omenda maromo silingana 700 kong'o kaachiel gi masinde mag opunda mane gimake gwenge mopogore Nambale.
Cheno makamano otagi Commissioner ma Sub-County no Caroline Ochoka, Komanda mar obila ma Nambale George Opero gi nyawadgi John Ogema. Ochoka nogolo siem mager ne jogo manyuo kong'o ma uso nyasore gi man kod masinde mag opunda. Kaka kamano moko kuom jopiny noungo lwedo okang' mar obila mano obila okawno mar ketho yath mamero ji ma bende medo nyayo kethruok mar arita. Iwa na wenzangu wana usalama, siku ya leo tumeamua kuiharibu yale exhibit zote zimeshikwa na wa maofisa wetu wakienda patrol. Mtu akiambiwa asimame anatupa hizo vitu na kukimbia mbio. So siku ya leo tumeamua kusiharibu ili tusipeane temptation hata kwa wananchi ama kwa maofisa wa time waweze kuchukua. So tunasema tuiharibu mbele ya raia na mbele yetu sisi zote, ili tuweze kujua ya kwamba hii haitaingia kwa mikono, sio mkono halali, haitaingia kwa mkono haramu. Leo tunaona administration yetu imefanya kazi ya maana, kwa sababu hii vijana kikunywa inaleta uhalifu mbaya sana katika eneo yetu ya Nambale. Inachangia na mambo ya wizi, inachangia mambo mengi hapa Nambale. Lakini leo ile wamefanya hii, tunashukuru kwa serikali yetu kabisa, waendelea kufanya hivyo, kuongoza na hospitali yetu na OCS na timu yake yote.